Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kokalo studio wa Kisumu iluonga ni Ruth Otieno. Kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio ka odiechieng' makawuono. Yena mondo mi arwake obonyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari penj laktar bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano kuom luonga kendo e Ramogi TV. Ginyenga an Lucas Okumu. Okumu ni en wuod Kabondo, Homa Bay County. Kabondo ae gweng' miluongo ni Kanyakila Opanga. Koro gisani an ajuoga molony e thieth mag tuoche mag pien, tuoche mag kogno, yewich, to kimedo mano sani kendo atimo gimiluongo ni dusruok mag pien. Koro mane an atiyo hospital mar Homa Bay Referral Hospital, to seche moko bende inwang'a e hospital mar Oasis Doctors Plaza Kisii. Amor mokalo mar yie mondo mibi wagoe mbaka chenro mar penj laktar kata osedoko ni isegwaro kamano chandruoge mag pien, yie wich, kogno thoro chando ji mang'eny mokalo. Kawuono daher mondo wagoe mbaka kotendo kod chandruok mar kibirwa ma bende en chandruok mapani ji mang'eny oseneno kata ji mang'eny osebedo godo. To samoro kwa chako tawake inyalo chakonwa ni kibirwa en ang'o? Erokamano. Kawuono wawuoyo tuo mar kabirwa. Kabirwa mano dholuo, kizungu waluonga ni pimples, mano ma ji ong'iyo godo. To dhowa mar jo thieth waluonga ni acne. Jo swayo be dende ni chunusi. Koro en tuo mabiro owuoke, anyalo wacho ni owuoke buche mane pien. Buche go wantiere gi gima waluongo ni sebaceous gland. Koro sebaceous gland en mogolo mo ma miyo del, ma miyo pien bedo mayom. Koro seche ma moni wuok mang'eny, moingo kako onego bedi, mang'iso ni odinore. Buche go dinore, ko gise dinore to gikuot. Ka gise kuot to wan kod kudni machielo ma waluongo ni bacteria gi dhowa. En kama nying mar acne ni owuoke, nikech wadende ni Pyorhinobacteria acnes. Koro acne owuok kuom nying mar acnes. Koro bacteria ni kochako donjo kama mocha ogudore, en be koro chako chiemo kacha. Koro omedo kuot. To samo kuot, koro wabedo gi gik moko kaka ile kata let, kata inyalo yudo ka kuond go kuot ka gima gin gi tutu. Koro mane tuo ma uluongo ni kabirwa. Gi dhok mayot pimples ma bende wang'iyo ga godo odiechieng' kodiechieng'. Moro daktari kapok wadonjo matut e weche mag kabirwa kata pimples, wantiere kod picha manyiso pien del kaka chal. Nyiso ni pien del biro ga e kidienje mopogore opogore kata layers mopogore opogore. Seche ma intiere kod layers imulo gimoro ni sebaceous gland. Ibro pimonwa e pien del kotendre kod picha ma wantiere godo kod kudnicha kaka koro nyalo fwenyo kuma mo ng'eny okudore ni ma ang' nokel kuot mwaluongo ni kabirwa. Erokamano. Ka wang'iyo picha ma wan go e wang' jowi, picha mokwongo inyalo chunga daktari. Wan gi picha ni mokwongo namba 1, wantiere gi bur ma koro waluongo ni magi buche mantiere pien. To piny kidonjo e bugono nitiere gima waluongo ni sebaceous gland ma en kae. Kae magolo gima waluongo ni sebum. Sebum en mo ma lubricate kata oketo pien bedo mayom. Koro kibiro picha mar 2, iyudo ka sebum no kobiro malo to e wiye malo kapok owuok e wi pien, nitiere kamoro mabeto kuot kendo matin. Kanyo kama waluongo ni infundibulum, kanyo ni ema nitiere thuolo ma bacteria cha nyalo bede. Ojabet kanyo to koro kodinne kanyo, koro medo nyuolore mang'eny. Koro king'iyo picha mar 3, ng'isi kama bacteria no nitie, to koro kanyo koro nyuolore mang'eny nikech en gi mo, ochiemo maber, koro nyuolore mang'eny. Koro komedo nyuolore mang'eny, onyalo nyuolore momed dino kacha, koro kanyo nyalo kuot. Kose kuote ma wabede gi gimiluongo ni inflammation. Inflammation en kuot, rem, to gibedo ni ok iwinj maber. Iwinjo ka dendi koro ok ber, kata koro nyalo barore. Kamano. Manyiso ni kibirwa kata pimples kaka wang'ega en ga
gima otimore moa mabor. Wantiere kod kute ka, wantiere kod mo ka, wantiere kod dindruok mag buche mag pien del, wantiere kod kuot, wantiere kod inflammation. Tiende ni en gima okawo odhi matut mokalo e pien del ka. To iwachonwa ga pile pile ni pien del bende ngima, kendo pien del bende onego bed ni kapo nono ni nitiere kod hinyruok to onego bed ni ng'iyo maber. To gima mako dhoga daktari ni yudo ni seche ma ng'ato nitiere kod pimples ok ni obet ga achiel kaka koro wanene picha ni en achiel kama, onyalo bedo ni nitiere wang'i duto te, manyiso ni kutegi ng'eny mokalo e wang'i. Ipimonwa kacha ni thothne ema kutegi ema miyo obet kaka obedo. To ang'o ma miyo kutegi dhi chiemo kanyo, kata ang'o ma dino pause go, ang'o ma miyo moni wuok mang'eny ma ang' nokel pimples kata kibiro? Wuok mo mang'eny luwore gi dend ji, nikech ibiro yudo ni ok ji te manyalo bedo gi tuo mar kabirwa. Koro luwore gi dend ji, nitiere jok ma wacho ni nitiere kod oily skin, gin pien gi nigi mo mang'eny, kata oluokore to ok owiro mo, tiyudo ka pien dende leny. Koro ji bila go gin mang'eny gi githoro bedo gi tuo mar kabirwa. Wan kata gi jogo mantiere kod moderate kata dry skin, kata pien motuo, gin me gibedo gi kabirwa. To koro yudo ka kabirwa kuom jok machalo kamagi, giwuok e areas ma waluongo ni seborrheic areas. Seborrheic areas gin areas machalo kaka face mar ng'ato kata lenda wang' gin kama, onyalo wuok e badi kuondgi, kata onyalo wuok e kori, kata onyalo wuok e ng'eyi. Kuondego nitiere gi bor to gi mo mang'eny. Koro jok magolo mo mang'eny kuondgo ema koro bedo gi tuo mar kabirwa, ok en ji te. Ok en ji te. Wantiere kod picha maber mokalo ka, wabro ng'iyane kanyo bang'e matin. Mak mana ni daktari, daher mondo mi pimna, nikech kane waiko chendo ni ne wang'iyo acne kachiel kod pimples, ne giwacho kacha ni nitiere pogruok maro matin e kind ariyogi. Ok ang'eyo ka nitiere pogruok, koso en achiel kaka wadhi ni pondo no nitiere pogruok koro biro e level mane. Ka en achiel bende inyalo lera ni en achiel mondo mi waduogi picha ni. Pogruok e kind acne gi pimples, nikech giwacho kacha ni kotenore kod nonro mane watimo seche mane waiko chendo ni yudo ni acne en obiro ka koro pause buche ka odinore, ma koro gitimore nade ma gidhi ma gikuot, koro ginyalo kelo blackheads kod gik ma kamago. Anyalo wacho ni pogruok onge. Pogruok mantiere ka en dhok, language ma ng'ato tiyogo. Nikech pimples mano English, to acne ka owuoyo to mano medical. Koro pogruok onge. En mana ni koro seche ma wang' mobiro wuoye kit nikech kabirwa nitiere tiej mopogore opogore. Koro seche ma wang' walero mano, koka koro wabiro neno kama pogruok wuoke. Nikech nitiere kaka abiro pime, nikech wanyalo poge chiegni tieng' didek mopogore opogore. Kamano. Hapo ni wadonja kanyachiel kachiel mondo mi wabed kod twak madhi kanyakla. Pogruok kata types mag kabirwa gin mage, mondo mi koro wang'i tienge mani wacho cha kachiel kod gimoro amora matimore e tieng' ka tieng' mokwongo en ang'o matimore. Anyalo wacho ni wakwongo wuoye ni kabirwa wuok, nitiere ma wanyalo wacho ni tieng' ni kaluwore gi ik ng'ato. Okay. Wantiere gi gima waluongo ni juvenile acne. Juvenile acne ma en kabirwa mawuok kuom nyithindo mapok ochopo e age mar adolescence. Wantiere gi mawuok e age mar adolescence, chakre wacho ni higni 12 kadhi mbele kanyo, nyaka gimoro 17, 18. Mano be stage machielo. Kata wantiere gi adult onset acne, ma iyudo ka ng'at ma ja higni 30 koko chako develop kabirwa. Koro mano kidieny mokwongo ma wanyalo pogo gi godo. Kidieny mar ariyo ma wanyalo pogo gi godo en ma wantiere gi maluongo ni mild acne, manyiso ni otin. En kabirwa to otin, ok ong'eny ahinya ma samoro pod ok ochan ng'ato. Kata wantiere gi maluongo ni moderate, mane diere. Kata wantiere gi severe form of acne. Koro severe no en iyudo ka koro pogore, iyudo ka ng'ama nigi severe kata wuok oko mar ot nyalo tame, nikech kowuok oko to en ma ji ng'iye. Koro mane kaka wanyalo pogogi. Koro stages ma wuoye gi te, kaka pimple wuok nyaka sama wang' obarore, ema koro wabiro bede gi gima luongo ni whitehead gi blackhead. Seche ma en whitehead manyiso ni seche ka pod okuot kacha pok otimore nade, pok otore. To kosetore to wiye cha dhi to lokore, koro oneno marateng'. Koro mane kama pogruok wuoke. E gin koro mano koro language mayot, whitehead gi blackhead. Kamano.
mama a e wuodhno ma e process no mabende pimonwa kata no nyalo chako odiochieng' achiel e wik mokwongo ka gik wik mar auchiel to koro oseloko kite e kidienje mopogore opogore manyiso ni process ni duto te kawo madhi dwe achiel gi nus ma ochako kama en normal kama to dhi nyaka giko kaka ni pimonwa cha wantiere ga kod gik moko manyalo kote lenda wang' ng'ato kata kor ng'ato kata tok ng'ato kaka ni wachonwa cha mabende pimonwa maler ni magi thoro timore nikech kaka del ochwere kuondego nitiere kod mo kod weche ma kamago to chopo ga kanye mayudo kamoro koto nitiere nyaka gi tutu e iye ka wantiere kod tutu en okoto chalo pimple to en gi tutu e iye to wantiere kod moro mokota kota to onge kod tutu e iye bedo gi tutu e iye nyiso ni bakteria cha ochiemo ahinya to bakteria no nyuolore ahinya mano namba achiel namba ariyo tutu no nyalo bedo kaluwore gi kaka ng'ato thoro mulo kama kabirwa no nitie lwetwa ng'eny ne ok ler iyudo ni ng'ato kosewinjo ka en gi kuot moro matin e pien dende en kawaida mar dhano ni kiwinjo ka gimoro opogore kuomi to lweti biro siko dhi kanyo kata ka ok ing'eyo ni lweti nitiere kanyo koro iyudo ni sama tin ng'ato mulo kanyo to otemo ka gimoro diye ka sane pok oromo to sama imule no ichako irwako kendo bakteria mamoko kendo e iye kanyo ma koro miyo obedo gi tutu imulonwa blackheads kaachiel kod whiteheads ka aneno ka gintiere kidienje mopogore opogore pimnwa ma daktari kipuonjowa godo okang' kokang' ni mane en mane tang'o matimore e level no kaka blackhead to niseleronwa ni seche ma kibiriwa osewuok mobarore kanyo dhi lokore rateng' koro odhi loko nyinge blackhead nikech pien no barore molokore rateng' pien no gi kanyo otho gi e lak sechego mano ema nisenyisowa ni blackhead koro pimnwa moko gi duto te stage mokwongo ma waluongo ni papules mano stage mokwongo mang'eny ibiro neno ka en gimoro mokuot mothunjo e wi pien to ok okwar ok orateng' ochal gi pien kodhi e stage mar ariyo emobiro bedo gi whitehead nikech koro beto kuot kidhi e bare odhi bedo gi blackhead nikech koro wang'e cha koro dhi ka gima tho ma koro waduogo waluongo ni nodule en koro kuot gi piny to kimule tiwinjo ka gima en gimoro matek e iye waluongo ni nodule en gi gimoro matek e iye pustule entiere gi tutu ma kata king'iye kama tineno ka nitiere tutu mantiere buo pien kata gik ma waluongo ni cyst ni en bo kuot mana kaka nodule lakini eto koro kimule tiwinjo ka oyom nodule kimulo tiwinjo ka tek to cyst to kimulo tiwinjo ka yom but okuot en e buo pien magi te kabirwa magi te stages mag kabirwa koro jok mantiere gi severe form marach kabirwa aina marach mogik gin jok mabedo gi nodules pustules kata kod cyst mano koro waluongo ni severe form mar kabirwa mondo mi ochope severe form luore kod dend ng'ato luore kod pien dend ng'ato koso koro ang'o manyalo miyo dhi nyaka ochop severe ma koro bedo nyaka gi nodules kaachiel kod cysts mano luore gi dend ng'ato namba achiel kata luore gi ni to ikawo okang' mar thieth e sama rom nade nikech ka ikawo okang' mar thieth chon ok ibi chope stages ma koro wawuoye gi kaka nodules kata mana pustules kata cyst ok ibi chope kidhi e thieth kapod nitiere stage mokwongo mar papules thieth mar ng'ama nitiere stage mokwongo man gi papules opogore gi thieth mar ng'ama nitiere stage mar cyst machacha thieth ne yot nikech en wabiro tiyo kata gi yedhe miwiro kende to kochopo ka ibiro yudo ni samoro biro yudo kata nitiere gik monego bed ni watime pien mondo mi ka koro cyst go nitiere kaka wanyalo toyogi mondo mi wagol gik mantiere yego kokiketie yedhe mimuonyo to kod yedhe miwiro to en thieth mar arieya en thieth mar arieya en penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu wang'iyo kacha kabirwa jomoko luongo ni kibirwa jomoko bende luongo ni pimples daktari wachonwa kacha ni wanyalo luongo ni acne bende obire yore mopogore opogore gi stages mopogore opogore kaka waneno e picha ka mak mana ni pogruok koro pimonwa ni dhi bedo kotendre kod kaka ibudho kode kapok iyudo thieth jomage mathoro bedo kod chandruok mag kibirwa ok anyal wacho ni jomage man kode mang'eny molo jomoko to kabirwa mako ji te anyalo wacho ni chuo gi mon te bedo gi kabirwa waseneno kabirwa kuom nyithindo waseneno kabirwa kuom jomadongo to waseneno kabirwa kuom joma chuo gi joma mon koro anyalo wacho ni en tuo mako ji te mak mana ni nitiere gima waluongo ni ka kothu ok en kodhi ma bedo gi kabirwa manyiso ni ok un gi oily skin manyiso ni pien dendu ok bed gi mo mang'eny
ok yot ahinya mondo mi ubed gi Kabirwa. To pod wantiere gi Kabirwa moko mabe waloso kendwa kaluwore gi gik ma watiyo godo e pien dendwa. Wamake kanyo nitiere Kabirwa ma wan wawegi waketo kendwa kaluwore kod gigo mwakete pien del. Ok ang'eyo ni chiemo bende nyalo kelo Kabirwa. Ok ang'eyo ni kumidake alwora bende nyalo mibedo kod Kabirwa. Ok ang'eyo ni kidieny mar pi kata modhi miwirori godo mikete pien dendi bende nyalo kelo ne Kabirwa. Mago gimoko mathoth wayude kidieny mar ariyo. Kik idhi mabor kata matin kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachil kora jawa maliet kowuok e ondamo 101.1 FM kar chunje luo kapela nako ni wangne ka wadokocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawachoni Ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Tikod yo makare marito cham. Tigiath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luriki kipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorgor 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E Injapur mag kothe kaka bando isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama ere tiende gi med ketho chambi tigi Skana Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Pamela totinya joyala nyore mu bebi kabudho. Dola Kabari Woda Dhiambo. Mama na iluongo na Dhiambo nyar pedo kalwodo. Koro adongo kadana. Baba na gi mama na ne jo pogre kawatiyo. Chunja kwaya kendo jabenga mahumbelach. Baba na uchako puonja thum 96. Ei gwenge masakwa bondo wagoyo mbaka kod Dola Kabari mayaunwa chunye ei wuodhe mar thum kod familia mare. Gimomi ana chak ni band ni orchestra super haki. Nikech nadai haki na to noriemba kadai haki na. Ng'e jothumbewa tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kasto wanwoye ngeso saa 5 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Kabari anadhero nikechero minatieno. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Lucas mabende olonye weche mag thieth mag pien del kogno yie wich kaito bende sani omedo ogudu machielo. Ni wacho ni luonge nang'o cha daktari? Dusruok mar pien. Mano gi kizungu luongo nang'o? Iluongo ni aesthetics. Mana kaka winje no. Ne wang'eyo kacha weche mag Kabirwa
pimples kata acne kaka osepimonwa no. Kapok wadonje gigo ma watimo wan wawegi mondo wabed kod pimples, daktari wacho kacha nitiere kidienje ariyo mag pimples ma diher mondo mi iler bende kod kaka gibiro e seche ma gibiro e dela. Erokamano. Nitiere kidienje machielo mar kabirwa ma ikelo gi gima waluongo ni fungus. Gin kute. Fungus mana kaka wan gi bacteria koro wantiere gi fungus. Fungus kuom dhok mayot wanyalo wacho ni siling. Wantiere gi siling, aina mar siling machak kelo kabirwa. To en opogore gi moko ka nikech en ok okuod tutu ng'enyne, kasto owuok matindo tindo mana kaka pimples ma okuongo wacho cha. To en entiere gi areas ge mobede. Ok obede areas te mag wang' ng'ato. Inyalo yudo ka ng'enyne en e kor, to koonge kor, to inyalo yudo ka entiere lemb ng'ato. Yudo ka lemb kende ka emowuoke. Ok ibi yude lenda wang'e. Koro mano be aina machielo mar kabirwa ma wantiere godo. Wantiere gi machielo ma waluongo ni hormonal. Hormonal ma kabirwa ma iyudo ka obiro kaluwore gi pogruok mar del. Sana otimore kuom joma mine. Wan gachiel hormonal achiel ma en owuok ndalo ma joma mine chiegni neno malo, iyudo ko wuok en moro achiel to ok odwar thieth moro amora nikech seche ma ochiegni dhi malo iyudo ka hormones mage opogore oidho malo, koro iyudo ka achiel moro wuok to bang' ndalo 2-3 en gima oselal, oonge, ok odwar thieth moro amora. Hormonal machielo nitiere ma iyudo ka otudore gi tuo machielo mar joma mine ma waluongo ni polycystic ovarian syndrome. Koro polycystic ovarian syndrome iyudo ka nitiere dak maloso tong' kuom joma mine miluongo ni ovaries. Koro dagno nitiere gi tabu machielo ma kodonjo kuome obedo gi gimoro ni cyst, nitiere growth moko madongo kuome ma kobedo kuome to koro iyudo ka koro okelo gima waluongo ni imbalance mar hormones. Koro hormones ok wuog maber. Koro en be koro keto ng'ato nitiere gi tabu mar kabirwa sate. Ma kata kithiedhe thieth ma kawaida tiyudo ka ok ochangi kata ok obed gi pogruok. Gin koro iyudo ka sechego ka wayudo kabirwa bila koro nyaka watim gima iluongo ni multidisciplinary. Ok inyal thiedhe kendi, koro nyaka many kendo daktari mar tuoche mag mine mondo wawach kode. Ka wasewacho kode inyalo timne miyo cha kata mana gima waluongo ni ultrasound. Koseyude ka oyud ka entiere gi cyst e ovaries to inyalo timne bero. To kogol cyst go ego tiyudo ni kendo tabune mar kabirwa no orumo mana gi kanyo. Seche mane wang'iyo pien del kapok wabiro e pichani ber mokalo wabro ng'iye nikech apani makore group moro mane wachni koro osedhi ahinya makoro oketo mbala e pien del. Wabro dok e picha mar pien del kaka chala. Wantiere kod layers mopogore opogore mag pien del. Ema wantiere kacha kod sebaceous glands magolo mo mabende moni dwarore mondo mi pien obed mayom kendo pien obed maber nikech ka pien owe motwo ahinya kendo ang' nobed kod chandruok. Kaito seche go bende wantiere kod pores, gin buche mantiere e pien dendwa. Seche go bende wantiere kod kidienje mopogore opogore mag yier mathoro ga wuok e del matindo tindo kotendore kod tich magimbe gitiyo e pien ka anise pimonwa daktari kendo wachno walony godo maber. Ka wantiere kod layers adek mag pien del kaka wanene ka thothne isepimonwa kendo isepuonjonwa ni kadichiel to dead skin wabedo kod pien motuo mano layer mogik obedo motuo kata wacho ni dead skin otho koro del goli agola o shade off. Pimnua kaka mano shading off mar dead skin bende nyalo kelo mondo mi ng'ato bed kod kabirwa koso ma ok nyalore nikech seche ma samoro shade to kang'eyo ka entiere kod thuolo mar mondo mi ochako duogi mondo din pause gi ma bende nyalo kelo chandruok ok ang'eyo pimnua mana matin. Pien wachak gi pimo ni pien en gima dongo. Odongo mane dhok makare. Pien wuok piny odongo kodhi malo. Koro seche ma wuok kodhi malo pien mamalo no onego bed ni wuok ka ok ing'eyo ni owuok. En onego bed ni owuok seche miluokori. Mane ma waluongo ni shading off. Mano the uppermost layer mamalo mogik ma king'iyo ng'ato tineno ne ng'ani nigi pien. Koro seche ma layer no wuok ok onego bed ni neno ni layer no wuok. Kinyalo neno ni layer no wuok manyiso ni en tabu machielo. Layer no seche ma wuok no ok onyal wuok modhi odin buche nikech owuok kaluwore gi kaka odongo. Pien nitiere kaka ne Nyasaye osechweye. Magi kaka ka gidongo to gidongo ka gidhi malo moluwore. Koro kowuok piny to bro donga kodhi malo to dhi to wuok kende. To nego beno ka odwe achiel eka mondo tiek face no te. Owuok piny manyako
owuog malo ma koro wuok oko nene. Koro iyudo ka sebaceous gland kata organ ma wuoye makelo kabirwa ni. Koro iyudo ka en kama entiere no ema entie. Ok obi sudore no dhi malo kata ok obi dok piny. En kama entiere no ema entiere. Layer madiere ma entiere no ema entiere ndalo te. Erokamano ileronwa maber kendo aduoko erokamano. Kwadonjo e kidieny machielo nipimonwa kacha nitiere gik mang'eny mokalo manyalo miyo ng'ato bedo kod kabirwa kata pimples kata acne kaka niluongonwa cha. Iwachonwa kacha ni samoro en anyuond ng'ato ma gin anyuola ma thoro ga bedo kod chandruogni luwore kod type mar pien del kaka pien del chal. Jomoko nitiere kod pien del ma oily magolo mo mang'eny ka gidhi gidinore ang' nokel chandruogni. Kae to niwacho kacha ni wantiere kod kidieny machielo mar wan wawegi mawakelo e dendwa kata e pien dendwa. Kanye ma wadwa ni mondo mi wachak kodo mondo mi ilernwa kaka watimo gini mwakelo chandruogni ne pien del. Erokamano. Kachako ni del onego bed ni rito, pien del onego bed ni rito, to onego bed ni rite yo makare. Gima ng'enywa thoro timo en ni watiyo gi gigo ma ok opuodhi ni mondo ti godo e pien, kata watiyo gi gigo ma wayudo kuom jogo ma onge gi lony e loso pien. Wantiere gi jok ma waluongo ni jok ma timo beauty and cosmetics. Beauty and cosmetics en lony manitiere kendo ipuonje. To nitiere jomoko ma ok osome to gitimo gigegi kaka gin giwegi ema gidwaro. Koro ka watiyo gi gigo ma ok owinjore e pien to nyaka wabed gi tabu. Ng'eny ji thoro medo tabu mag kabirwa kaluwore gi gik ma giwiro. Nikech in gi tabu mar pien magolo mo mang'eny. Kasi chaki wiro gigo man gi mo mang'eny kende pien dendi. Ranyisi ma nyalo chiwo. Ka intiere gi tabu mar pien magolo mo mang'eny, ok onego bed ni wiro gik ma waluongo ni petroleum jelly kata modhi migwelo. Petroleum jelly en mago ting'o modhi migwelo ma wang'iyo godo pile pile wawach ni ng'ombe. Ng'eny jowa ma kawaida tiyo gi ng'ombe nikech en moyudore e kor gwel. Kaito wacho ni boyo model. Koro en oyudore to en oily. Koro en gima kiwire pien ka to odhi to ochako imo buche ka. Omuono kanyo. Koro ka pien dendi golo mo mang'eny tichaki dine manyiso ni koro ikonyo mo mane wuok e pien cha mondo mi omed dinore e iye kucho. Koro ng'ato bilano ok onego bed ni tiyo gi gima waluongo ni ointment kata petroleum jelly, onego bed ni gitiyo gi creams. Nikech creams gin watery to ointment nigi momo. Cream nigi pipi e iye mang'eny. Koro en kowire e del mantiere kod mo mang'eny to on neutralize. Koro ok onyal dino kacha. To kiwiro man gi mo mang'eny to chak dhi dino kacha. Koro mago kelo nwa tabu. Wantiere kod gima chielo ma nyidendi temo tiyo go ahinya. Aneno ka kata chuo sani koro time. Ibedo gi tabu matin e wang'i kata face ni iringo e duka ting'iyo yath kendo gidhi ok gidwar kata mana ng'iso ng'ama uso yath ni an gi tabu makama adwaro ni mondo ikonya. En odhi to wacho ni adwaro yath makama. Ng'eny yedhe ma ji thoro ng'iewo ma giluongo ni mo to ok gin mo, gin yedhe. Nitiere kod gima waluongo ni steroids manitiere e yedhe gi ok gin gik monego bed ni iwiro kata mana e face mar ng'ato. Nikech pien mar face opogore gi pien mar lwedo. En oyot. Sama koro iwiro steroids ka kuome. Kiana anyalo luongo nying moko. Ok oyiena. Koro but wantiere gi gik ma wawiro mang'eny ma nying gi rumo gi bi. Kata gik machalo kaka betamethasone. King'iyo yath tineno kondike ni betamethasone. Ng'e ni gino nitiere kod steroid e iye. To steroid no ok onego bed ni wiro e pien dendi ka ok ondikni gi daktari. Nikech onego bed ni wire gi ndalo. Ok en gima onego bed ni wiro lolo. Kiwire ndalo mang'eny oketo pien bedo mathis mayot kata bedo mathis marep moloyo. To mano koro ichaki kelo chandruok mamoko. Koro kisetiyo gi mano koro ng'iso ni mocha koro chak dhi wuok kendo mang'eny moloyo. Koro ichaki bedo gi gima waluongo ni steroid induced acne. Ineno? Koro en gima in iwuon miloso kendi kaluwore gi misedhi ming'iewo. Nikech iyudo ka ng'ato dhi e duka
kar mondo ing'is ng'acha kipimo ne ng'ama uso yath to onyalo miyi direction ni mae gima onego bed ni itiyogo to ng'eny gi yudo ka ok dwar kata winjo kata chiko itgi giwacho ni miya mano nikech nosekonyo nyawadwa moro koro bang'e to yudo ka magi gik ma koro kelo kendo tabu machalo kaka bleaching miwinjo ni ng'ato bleach koro bleaching tiende ni rangini owuok e rangini machon nikech yath misebedo kiwiro kaka mo to ok en mo en yath. Apani chieng' moro bende onego walose twak makende kata mbaka makende chenro makende kotenore kod wach mar bleaching apani nyalo bedo maber mokalo to gimipimonwa ka kotenore kod yedhe ma owire pien del to waparo ni en mo odhi to keto pien del bedo mayot kosebedo mayot samoro bende odhi to chako odino pause ka koro mocha golore mang'eny gikone boyudo ni samoro ng'ato osebedo katiyo kod yedhe gi kuom ndalo mathoth koro iyudo ka ng'ato tiyo kod blackheads mang'eny manyiso ni en chandruok ma wan wawegi ema wakelo. Daktari, pimnwa ni wanyalo bedo ga kod triggers kata gigo manyalo dhiro samoro ni inaina kode to ok onyiedhore lela to koro triggers manyalo trigger acne kata pimples kuom ranyisi ok ang'eyo in mibro direct ni mibro triggers inyalo bedo ni triggers ng'anyne gin mana gik ma wawirogi ema ng'eny gi trigger kaberwa ma osebedo kopondo an awuon nan gi kaberwa maricho kabisa actually an gi the cystic type kata the nodular type kinde machon to ne pok ang'eyo nang'o mono negatim kana aseng'eyo gimo negatim mo ema ne koro wawerego an mok mul wang'a koro chiegni wawacho ni higni 12 kama pok omulo wang'a achalo ng'ama ne nigi tabu mar acne ok achal ng'ama ne nigi tabu mar acne mo ema ne wawerego nikech nasefwenyo ni en mo mang'eny mo mana pien denda golo mo mang'eny kata nachaka wiro mo achaka medo tabu koro mane gima nawera godo koro triggers ng'enyne gin gik ma wawiro ema kelonwa tabu kato gima duong' ka daktari bende nyaka wang'e ni pien dendwa en type mane nikech awinjo kiwacho kaka mari en oily koro nyaka ing'e ni ka mari en oily to ber kibedo mabor kod mo mang'eny ma ichako imede pien del kod weche makama ka nitiere kod kidieny machielo mar pien del ok inyal bedo kod kabirwa koso nitiere kabirwa nyawa wuoyo ni wantiere nyaka gi kabirwa mikelo gi fungus gin ginyalo mako ji te nyaka jok mantiere gi dry skin jok man gi moderate skin inyalo bedo gi dry skin tichaki loso kabirwa no kaluwore kendo gi gik miwire pien dendi mane kama tabu wuoke mulna nitiere yedhe moko ma bende ji tiyoga godo kotenore kod tuoche ma bende sani nitiere godo side effects mag yedhe ma bende wanyalo keto e grubni koso mat koro wanyalo keto e kidieny machielo mar kabirwa yedhe ma wanyalo wuoye gin mana steroids mana asewuoye ka wan gi steroids mimuonyo to wantiere kod steroids miwiro koro nitiere jok moko minyalo yudo ni eni thieth gi steroids mag ndalo mang'eny kaluwore gi kit tuo ma intiere godo ng'enyne gin waluongo ni autoimmune diseases iyudo ka ng'ato tiyo gi gigo ndalo mang'eny kata nitiere jogo ma inyalo yudo ni tuo ma intiere godo miyo hormones mag dende bedo gi pogruok ma koro miyo koro pien dende chako golo mo mang'eny to chako bedo gi kabirwa mamano to koro ne ok kite koro mago be nitie to anyalo wacho ni ok ging'eny anyalo wacho ni kwan ata malo achiel kuom tuoche te mag kabirwa ma waneno ka ng'ato nitiere ga kod dang'ni mar paro kata stress iwacho ga ni nitiere hormone moro ma del golo ma bende in owuon isenyisowa cortisol kaachiel kod lakteche mamoko ma bende nyalo chwalo ng'ato bedo kod kabirwa kata pimples cortisol kobedo produced by in excess to nyako kel tabu manyiso ni stress bende nyalo trigger to stress nyaka trigger increased level mar cortisol ma kapono nitiere kod stress ineno kabirwa mang'eny kata pimples mang'eny wang'inya kwara monge jwang' ting'e ni nyaka bede ni koro cortisol ng'enye dendi koro pimples bende nyalo bedo en mana ni koro nyaka ing'e ni kaka inyalo manage nikech stress to bende wadak godo pile ka pile stress wadak godo to okonego bed ni waweye mondo mi odhirwa piny nikech gigi te dwaro ni iwuoyo kiwuoyo koka iyudo konyruok inyalo bedo ni in gi stress ma samoro dhi go mbaka gi jolony mag go mbaka oromo konyi nikech samoro en stress moro ma gima chandi ahinya no samoro moko be wan gi stress moko mag luoro gimoro to kidhi go mbaka tiyudo ka koro yo yawore stress no iduoko piny to tabu mar kabirwa no be itieko kata ing'eni mar kabirwa to bende ber samoro kokitang' kode stress nyalo bari ndasi mokeli chandruoge mathoth mokalo
Kidienje mag chiemo bende en adiera ni nitiere kidienje moko mag chiemo ma kichamo mang'eny to nyalo miyi chandruok. Kuom ranyisi kidienje mag chiemo kaka proteins, daktari biro pimonwa chiemo mantiere kod modhi mang'eny kaka chak, siagi miwire mkate kod gik ma kamago. Po nono ni nitiere kod kabirwa, onego beni itime nang'o? Onego beni idhi ir laktar, kose onego beni ibiyo gi abiya kendi. Seche mibiye kendi no itemo timo ang'o ne pien dendi? Mago gi moko mathoth e kidieny mabiro, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ti kod yo makare marito cham. Ti gi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik ipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Ti gi grams 50 kende mar Skana Super kuom gunia kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Tigi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Dina ng'e chon kata dina chake chon dikoro an mabor mopogre gi kaka ne an kana kinde mana tuengo. Kwanza dwarore ni mondo ng'ato ng'e kech en gima sharp ong'eto, koro ne ging'e ming'e kaka inyalo handle kod kaka inyalo pime, kaka inyalo use. An kod materials ka miluongo ni Ribbon, to an gi material ka miluongo ni Lucas, an gi material ka miluongo ni Lexus, an gi material ka ndigo miluongo ni Crown. Koro ng'amo biro to kawo mana mare modwaro. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *860*415#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. Ogai maduon bura mar ODM Raila Amolo Odinga walo ni ochwal chenro mopogore opogore modong' e lwet piny owacho mamalo mi oketi e lwet counties. We also have a record that there are about 688 delayed projects across 34 counties. Owacho mag counties e kuom yule chwalo kendo tieko chenro mag dongruok kado bedo ni giyudo omenda modhuro ne chenro makamago. There's a lot of a big deficit in terms of what was expected to be contributed, and therefore we are asking all Kenyans, irrespective of your religion, your tribe, that you come in and support us, give these families a befitting send-off. Lit kod kuyo do kwako gweng' manaki nyakache kinde magi kore ni kuji 26 manowito ngimagi e masita paya juma mokalo.
Penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Lucas ng'iyo kendo puonjo wako tendo kod chandruok mar kibirwa mabende osepimonwa kuma gine yae gigo manyalo kele gigo mwakete pien dendwa to maduong' moloyo wacho ni nyaka wang'e ni pien dendwa chal nade, en type mane mar pien del, en oily, en normal koso en dry. Kapo nono ni en oily, petroleum jelly, modhi ma igwelo mimuono ge pien del kama abed godo mabor. Ka en dry, en ang'o monego beni tiyo godo. Kapo nono ni en normal bende gik monego beni tiyo godo pimonwa mondo mi kik ibed kod kabirwa. Kane wadhi yweyo ne wang'iyo kacha kidienje mag chiemo mamoro nyalo dhiro kata nyalo chwalo kibirwa. Bende wantiere kod kidienje gi mag chiemo kapo nono nitiere gi nyalo bedo mage. Erokamano kuom penjo no. Penjo ni en penjo ma ji mang'eny thoro penjo to gikia duoko. Magi gik ma waluongo ni myths. Gin miriambo ma ji odhi oketo oloka adiera to ok gin adier. Adier makende en ni onge kit chiemo moro amora manyalo kelo kabirwa. Obed gik ma wawire mkati, obed ki avocado, onge chiemo moro amora manyalo kelo ni kabirwa. Ma ng'ato ka ng'isi ni iwe chamo gima kama kamane biro medi kabirwa, mano miriambo. Mana kaka napime cha luwore gi kaka pien dendi golo mo, gi kaka buche ka dinore. Mano ema nyalo miyo ibedo gi tuo mar kabirwa. To chutho chiemo moro amora makelo kabirwa onge. Kes moro nitiere Dr. Lucas mayudo ni en nyathi manyako, min gi adwa tiyo mana bomi ochiwo mana ranyisi, min gi ne jaluo, wuon gi ne okuyu. Kaeto dagi monyuolo min gi ne en Mkamba to kwar gi ne en Jakisi. Kaeto ido ni kwar gi monyuolo min gi achiel ne en Jaturkana, moro nowuok e gwenge mag. Tiende ni en line moro manodhi mabor mokikore mokalo. To nyathi manyako ne nitiere kod kibirwa malich matamre gi nono. Magi kone no chuno jonyuol ne mondo mi manya laktar mowuok e pinje maoko mabiro konye mondo mi othiedhe kibirwa. Seche ma lineage, seche ma nyinyo kata kodhi okikore mang'eny kamano bende nyalo kelo gik masavia kaka makibirwa gi koso. Onge tudruok moro amora e kind kabirwa mabiro marach kaluwore gi kiko kodhi mano pok wawinjo. Kopo ni nitiere to pok wawinje kata pok otimne nonro. To kaluwore gi nonro ma nitiere manyaka sama wachope sani, mano gima pok wawinjo. Gin gik moko ma ji para. To ok apar ka be nitiere kabirwa manyalo tamo thiedho Kenya ka. Machuno ni nyaka ng'ato dhi oko. Onge. Wachi ni mano to onge. Onge. Mago wathiedha e Homa Bay waka kata ma e Thurwa ka wathiedho ma wagolo oko maler, ma pien dendi dong maler. Onge kabirwa manyalo teri oko mar kama wantie. Ne wantiere kod picha moro mane nyiso kidienje mopogore opogore mag kabirwa. Ok ang'eyo ka en ma nagomo mondo mi ayude kuom pien denda jorotenge kendo dokonya mokalo. Dinde wanyalo yude pien dend jorotenge manyiso kaka pien dendwa chal kaka jorotenge, kod kidienje kaka masavia kaachiel kod mag cysts kaka ma obiro e yore mopogore opogore. Mondo mi nyisa ni ponono ni ng'ato biro kod kabirwa, ok ang'e abotiyo kod ma kaka ranyisi. Obiro kod ni pien dende chalo kama magi gin kabirwa mabende kinyalo ng'iye maber wantiere kod blackheads e iye kanyo, kinyalo ng'iye maber wantiere kod whitehead, kinyalo ng'iye to wantiere kod moko makoka. Tiende ni en types madhi mana dek ma kibirwa e face achiel. Itimo diagnosis nang'o kata itimo nono nang'o mondo mi kori classify ni ma iketo kanye. King'iyo kaka koro picha ma wan godo ka, kabirwa en kabirwa. Ng'ama nitiere gi kabirwa mantiere okenge mopogore opogore. En gima koka chako, en gima nitiere diere, to entiere gi moko mosebeyo makoro rumo. To ok anyal wacho ni en ng'ama osekawo okang' mar thieth. Nikech kobed ni osekawo okang' mar thieth, ne ok onyal bedo ka entiere kaka entiere ni. Koro mane kama tabu nitie. Lakini ka ng'iye, wawacho ni mondo mi awach ni ng'ato nitie gi tuo mar kabirwa, onge mashin moro malich mochuno ni nyaka ti godo. Mano gima nyalo neno kata ka antiere kaluwore gi puonj tiegruok ma antiere godo. To ka chuno ni nyaka ti gi mashinde be nitiere ma wanyalo tiyo godo, to ok gin gik moko mochuno ahinya. Anyalo neno kata ka onge gi mashin moro amora. To kata kitiyo mana gi
as simple waluongo ni magnifying lens en lens en kiyo moro ma kiketo e wi pien kama to ywayo pien koro neno maduong' to koro inyalo nene machiegni oromo mi mondo ine ka dipo ni nitiere gik moko inyal neno gimalo ka koro mago kendo oromo miyo ing'eyo ni ng'ato nitiere kod tuo mar kabirwa to kabirwa be nang'isi ni nitiere pattern moro ma gintiere godo kaka nang'isi kaka mikelo gi siling mar fungus en be entiere gi kuondege mowuok ok ibi yude e lenda wang'ku ibiro yude ka en mana e lemb ng'ato ka kende ema entiere to iyudo ka ng'ato samoro temo thieth mar kabirwa ma kawaida to tamore ok rum koro nyaka kete e thieth mar fungus kok iyudo ka koro kabirwa mare dhi rumo ma diagnosis oting'o history taking ibiro wuoyo gi ng'ato ming'e gi thieth moseyudo nikech ibo samoro nosedhi ir ajuoga wadu mar tuoche pien to samoro ajuoga wadu nono bayo ok oyudo ni en mar fungus to in koro kiyude tineno ka en fungus koro ikete thieth mar fungus moro inyalo pimonwa kata inyalo ngekonwa moko kuom penjo ma ithoro penjo jatuo kobiro ni kod kabirwa gin ka penjo kaka mage nikech ne wawinjo kacha ni wantiere kod hormonal kaka ni pimonwa cha wantiere kod history mag family unyalo bedo ni nitiere kode kachiel kod inyalo miwa penjo moko ariyo adek minyalo penjo jatuo mondo mi ng'e malong'o ni ma en type mane mar kabirwa. Namba achiel abiro penji higni adi. Namba ariyo abiro penji ka in ng'ama miyo kata abiro penji kosekendi in gi nyithindo koso ionge gi nyathi koso mako ich osebedo matek kaluwore gi gima neno kuomi nikech nitiere moko mibiro yudo ka koro en hormonal kaka mar polycystic ovarian cyst ibiro yudo ni jibelagi kata mana omigi mako ich ok yot ahinya koro kaluwore gi ka en koro kasepenje ike tachaka penje kendo gi gik ang'o gin mosebedo kowire dende kata e anyuolau minu pien dende chal nade wuonu pien dende chal nade to dau kopo ni neno dau pien dende chal nade koro koa kanyo koro nyalo ng'eyo ni ma dalagi min gi nitiere kod tuo mar tabu mar kabirwa en be koro en gi tabu mar kabirwa to bedo ni mama gi nitiere gi tuo mar kabirwa to en be en go ok nyis ni ok ginyal thiedhore gin gik ma pod inyalo thiedhi nyaka mar min gi pod inyalo thiedhi en mani yudo ni ng'eny jowa thoro kawo gigi mayot to ka gikawo gima yot to koro iyudo ka koro en koro odak onyalo wacho ni an jakabirwa mano gima ok onego bed ni ng'ato onego bed gi pien maber bas kamoro amora ma intiere to iyudo ka ji rwaki kamoro amora ma intiere iyudo ka ji rwaki to nitiere kaka kabirwa nyalo rocho chia mar ng'ato confidence mar ng'ato omula ne gik ma kabirwa nyalo timo ne ng'ato personality mar ng'ato kabirwa nyalo miyo ng'ato bedo gi tangni mar obwongo obwongo nyalo obedo gi depression nikech obedo withdrawn ok odwar ni mondo oriwre gi ji nikech oparo ni saa moromo gi ji to wach kabirwa no ema ji dhi ng'iyo kata ji dhi penje ni titimori gi wang'i nade kaka joma mine ng'eny gi ng'ato bedo gi assumption ni ma koro osewiro bleaching drugs gin koro ochako bedo gi kabirwa ineno gik machalo kamago koro gin gik ma gin penjo moko mipenji maricho malit ma koro ok idwa ni mondo ichak ibed kama ji nitiere koro oduogo chien chien to mago gik ma kisebedo godo to koro iyudo ka koro mondo ikel dongruok mari iwuon kata kar tiji iyudo ka koro efficiency mari dok piny to mane kaka koro wabedo gi tabu economy mari gimoro amora kosedhi piny koro onge kaka inyalo konyi kaito economy bende kango sedhi piny nyithindo ok nyal dhi skul seche moko ginyal dhi skul ichako imedo stress moro ichako ikelo chandruok moro tiende chako tabu gangore wi nyawadgi en pimples kata pimple achiel to koro kelo ni chandruok ma gikone koro ngimani ok nyal bedo maber kata matin gima ber kotinde kod chenro ni Dr. Lucas ipimonwa kata ni kabirwa inyalo thiedhi kendo thiedhogi kata bed mana ni daune nitiere kodgi mama nitiere kodgi in bende nitiere kodgi pod inyalo thiedhgi duto te wadonjo ne kidenye mag thieth to ang' nakwani mondo mi iwuoth koda e kidenye mag thieth koluwore kod stage ma entiere kaponono ni en severe kaponono ni en mild kaponono ni en mar cysts kaka ni wacho ni wacha thieth kaka wadhi yudo erokamano thieth mar kabirwa luwore gi okang' ma entie ka en okang' mochako kama wan gi papules cha mago watiyo mana gi yedhe miwiro to wawuoyo kaka inyalo rito pien dendi noendo gi sechego
kasenyisi ni pien del nitiere kod ma mang'eny ok onego bed ni iwiro modhi migwelo to koro mae thieth ma dwaro ni mondo itigo. Thieth mari dhi kawo ndalo marom kama. Mano gima onego bed ni iluwo. Ka ok iluwo mano to idhi yudo ka ok ibed gi pogruok. Namba ariyo, kidieny moro amora mar kabirwa, thieth mar kabirwa onge makawo matin ne dweche 3. Koro kik wabed gi haraka ahinya. Na amiyi yath kawuono, kochopo juma manyien idwa ni mondo ibed gi pogruok. Ok nyalre. Thieth mar kabirwa ok kawo matin ne dweche 3. Nyaka iti gi yath dweche 3, koro bang'e no endo kaka wanyalo chako wang'iyi to waneno ni obet nang'o, idhi maber. Kidhi maber, either koro wanyalo golie thieth, koro wang'isi gik monego bed ni itiyo godo e rito pien dendi. Mano stage mokwongo mar ma wantiere gi mild. Stage mar ariyo, moderate. Moderate koro luwore ni in gang'o ma wuok e wang'i. In gi white heads, in gi black heads. To moko yudo kochako kikore kendo nitiere kata gi pustules. Koro yudo ni ma ng'ama koro dwaro nyaka antibiotic, to ok wathor keto gi antibiotic mimuonyo, wathoro keto gi antibiotic miwiro. Mang'eny yedhe iyudo ni nitiere sani yedhe nitiere mobiro yath moromo yawo buche ka, to antibiotic be nitiere kode iye kanyo. Koro pod wanyalo tiyo kodi gi yath miwiro kende. Mak mana yedhe gi nyaka ilu chik. Nitiere yedhe miwiro gotieno nikech ok giwinjore gi chieng', nitiere yedhe miwiro godiechieng', miwiro gokinyi. Koro mago sama ndiko ni yath nyaka nyisi ni yadhni namba 1 ni kidhi kata kidhi ng'iya ma itiyo gotieno, ma itiyo gokinyi. To kidwa luoko wang'i, adwa ni luoko wang'i kitiyo gi 1, 2, 3. Mago instructions ma nyaka miyi maler e clinic kapok iwuok. Severe acne mangiso ni en acne ma koro rach kabisa, ma okuot, en gi cyst, en gi lymph, en gi nodes e iye kanyo, en gi gimoro amora. En ma koro yudo ni en mchanganyiko ma en gi gimoro amora. Mano koro nyaka wuo, nikech en nyaka koro kete yath mimuonyo. Yedhe mimuonyo be luwore gi ni to ogolo tutu mang'eny koso ok ogolo tutu mang'eny. To moko nitiere mosetore koso pok otore. Koro nyaka ketie yath mimuonyo, to nyaka ketie yath ma iwiro. To thieth bilano, mane kama koro abiro dwaro ni biro osiptal juma ka juma mondo ka wang'i machiegni. To kama koro wachope, kama koro ichiwo yath mimuonyo, yedhe mimuonyo go ng'enygi gin gi gima waluongo ni side effects mang'eny. Koro kapok waketie yedhe go to nitiere gik ma be nyaka wapim. Nyaka wapim kaka nyarogono tiyo, nyaka wapim kaka chuny tiyo, kaka wanyalo ketie yedhe ka. Nikech yedhe go be ka wamiyi to in gi tuo mar sukari, kendo pod ginyalo miyo sukari chak medo dhi malo. Koro nyaka wago mbaka matut. Ok en yath mang'isi ang'isa ni dhi ng'iew yadhni. Nyaka wago mbaka matut. E gin pile wadwaro ni mondo ji obi osiptal mondo wago kodgi mbakano, koka wamigi gima onego bed ni gitiyogo. Apa ni mano en point ma ber kanyo kora Ramogi Ajwang' winjo. Bende kik ng'ato nyise sani dhi nyiew yath ma kama imuonyo biro tieko ni kabirwa. Inyalo muonyo, inyalo tieko ni kabirwa tadier, nyaro kit chal nade, chunye chal nade, sukari mantiere dendi chal nade. Omiyo kik itho muonya yath ka ok itiyo machiegni kod laktar. Daktari, samoro nitiere moro ma bende koro idwa ni mondo mi igeng'o kang'eyo kinyalo geng' bedo kod kabirwa ahinya nyaka oken mar anyuola. Koken mar anyuola be nitiere yore minyalo geng'igo, ka nitiere gin yore kaka mage? Geng'o kabirwa en mana ni gima duong' monego bed ni ji ng'eyo ni en gi pien machal nade. In gi pien motuo, in gi pien mane diere, koso in gi pien man gi mo mang'eny. Mano kiseng'eyo to yot mondo mi igeng', nikech kiseng'eyo ni piena nigi mo mang'eny ok onego bed awiro modhi migwelo, mano igeng'e. Mano yo mayot. Koro kapod wan e thieth kacha cha, awuo thieth ma kabiro mosebedo marach kabisa. Nitiere sani mashinde ma sani be koro biro ma wanyalo tiyo godo, gik ma iluongo kaka ni microneedling. Koro ineno jok man gi gik machalo kaka cysts go eko, wanyalo timo negi microneedling. Jok mantiere gi scar ma koro gigo osebedo marach ma moko chango, koro en gi mbala. Wanyalo duoko scars go piny through microneedling. Itimo ni microneedling, to at the same time inyalo timne gimoro be ni PRP,
plus microneedling. Koro iyudo ka koro dhi konyi mondo me pien oduogo bed mopie maber. Kik ibed gi athuya mang'eny e wang'i. Poni ng'ato nitiere kod kabirwa to oseng'eyo ni pien dende chal nade, moro wang'e ni kaka wanyalo konyo duoko kik obed severe ahinya ka wantiere dala. Bende nitiere yore aina go koso nyaka idhi e osiptal kata ka en mild machal nade? Waonge gi home remedies mag thiedho kabirwa ma wanyalo wacho, but gima nyalo wacho ni ka kabirwa nitie, gima kik watim en kinyo kabirwa kama entie. Kinyo kabirwa tiende nang'o? Mulo gi sa ka sa kata temo thinyo gi oko. Kitemo ni biyo gi, imedo ketho pien, nikech seche mibiye to pien barore. To kobarore to manyiso ni ka kanyo chango, to we gi alama marateng' kanyo. To ka kiweye omuch kende, to inyalo koro mana diyo pien kama to wuok oko, to kochango to rateng' moro amora ok dhi bedo. But ka ber, chopo osiptal mondo mi thieth mowinjore gi pien dendi. Erokamano nya Dr. Lucas. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Nisipimono kacha ni inyalo yudi e osiptal mar sirikal ma Homa Bay, kaachiel kod gwenge mag Kisii? Kisii, Oasis Doctors Plaza. Namba mar simu? 0741-21-81. Mane namba minyalo yuda godo. Inyalo yude e WhatsApp kata inyalo gocho. Nitiere line mana rito winjo to kawinjo kiwacho na godiechieng' ma kawuono, kata kamano kik igochne daktari seche ma ok mag tich, gochne seche mana mag tich. Erokamano nya Dr. Lucas. Wadok erokamano makende ne daktari marwa ne jogo picha mawa ne director na kaachiel kod producer na wadok erokamano mathoth. Gima duong' mayudo kata mago ka ni kibiro duto te inyalo thiedhi, be ni ineno no rach machal nade inyalo thiedhi. Kaito gima duong' machielo machako yudo ka ng'e ni pien dendi en pien del type mane, en mantiere kod mo mang'eny, oily, en normal koso en dry, pien del motuo. Nyaka ing'e ne gigo miwire pien dendi, gik miwirogo gin gik maketho koso gin gik magero. Onyalo bedo ni oyomo pien dendi kendo lose maber, to damage kata kethruok mar del mar pien del dhi bedo mang'eny moingo kanyo. Kik itho monya yath, nyaka imony yath komi kod laktar. Nyaka kendo odiechieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno, kawacho ni ngima en mwandu, nyaka ngima pien del. Oriti uru masane.